ni jofuambo tiyo e yo makare kendo arita mar jofuambo ni kare. Nitiere gimoro be manu wacho seche manu golo oboke no ni nitiere jomodwaro ni wach ni okoromo mako apisi magintiere. Dongere luongo ni unfit to hold office. Mane adiera no wacho ni ng'ato kaka Moses Kuria samora mora moelo dhoge. Inyalo paro ka diere moro bedo elo dhoge ba okelo koko dwa gelo koko mang'eny ko wacho ni pacho kae ng'ata nyalo biro tho. Kane itemo penje kuom skar marach mane onego bed ni miyo ji. Koro iyudo ka gik mosewacho kata manyo gik manyo yenyo nyoro. Wacho ga ni samoro kaka na wacho ni inyalo bedo ni okiye gigi mawacho kata gipacha. To nitie kaka dhok minyalo tiyogo. Dhok mano tiyogo do cha macho ken dhok monego bed ni kuom jatelo. Nikech mokuongo macha en ayany mano oyanyo jogo matiyo e kambi mar Nation Media Group. Mano ok onego bed ni jatelo. Jatelo ka en jatelo ma onego bed ni beti office mo wacho ne is fit to hold a public office. Onego bed no di Media Complaints Commission. Dongiso Media Complaints Commission and gi yuak. Jo fuambo gi ke achiel ariyo adek ketho nyinga to gi ketho chik monego bed ni gitiyogo tikawo ni hatua. Mane ng'ama onego bed ng'ama jatelo. To ng'ama jatelo mawuok makoro dhi yanyo oganda matiyo mano ok en jatelo monego bed ni bedi e public office. To king'iyo kama